En otieno mar tarik 27 dwe mar abich ka koro dong' mana ndalo 4 kende to dwe ni rumo. Wamenyo weche mag siasa, chenro mar kedo kod mibadhi koda mago mag thieth e kind mamoko. E twak ma kawuono wadok e chiro ma Kibuye manitiere kaunti nero ma Kisumo. Kama wabiro loso kod meneja maboma ma Kisumo mano Abala Wanga e wi chal mar chiro no. Machiegni nyakwa Ramogi kamagi e moko kuom weche mawaikonu. Duol mar EACC ochwalo bura e doho mar kawo mwandu madirom bilion 1.9 kuom mane en gavana ma Kiambu Ferdinand Waititu. Sema mbolea tutarudisha bei yake chini kutoka 6,000 hadi 2,000 peke yake kwa gunia. Sawa sawa? Haya mapendekezo yenu yote tutayaweka katika chata ya watu wa Kilifi County. Jatend UDA William Ruto odok kadho wadna mchumbi Edward Marombulu ka ogai mar Azimio One Kenya Alliance Raila Odinga togoyo tach imbo mar Kenya. Atunga nikech tuo mako dho chunya kacha okang'eni chuny na rach. Koro kaka timonge agombo na dhi osiptal mondo pim dho chunya no ng'en tenang otama kaka dhi kichaonge pesa. Achiedh nade podo mako jopiny mamanyo kony e ute thieth mag piny owacho ka ng'anyo mar jochiw thieth ma Homa Bay pod dhi nyime. Machiegni nyinga Symphrose Okinda jaloko marwa Belinda Adhiambo. Parni nyalo chwalonwa ote mari e namba omenari 3 kaluwore koda weche giduto kachiel ne jogo eko magen joala e chiro ma Kibuye ne meneja ma Kisumu mabende wabiro loso godo mano Abala Awanga. Kawadhi nyime en ogai mar Azimio One Kenya Alliance Raila Odinga orido kisera mare Marombulu e gwenge maimbo mar Kenya ka osingo ni piny owacho mare biro tieko ywak jopur e wi nok mar fertilizer. Odinga ne owacho ni ber mondo koro kambi maloso fertilizer ogere thurka mar tego pur kachiel gi chuogo thuolo mag tije ne oganda jo Kenya. Eriko Wenga nigi mathoth. Odiochieng' mare mar adek gwenge ma imbo mar Kenya, ngai mar Odinga nomedo muomo kaka wuono to ne ochopo e kaunti ma Trans Nzoia marano ni okapu mare opong' kod ombulu kachopo tarik 9 dwe mar 8. Gwenge ma Trans Nzoia kuom kinde mathoth osebedo nyime e weche mag pur ahinya to mar bando ka Odinga nosingo ni piny owacho mare biro gero kambi mar loso fertilizer kaka okang' mar siro weche mag pur lwedo kaachiel gi chuogo thuolo mag tije ne jopiny. Tunasema mbolea tutarudisha bei yake chini kutoka 6,000 hadi 2,000 peke yake kwa gunia. Sawa sawa? Mambo ya mahindi, hiyo mambo lazima baba angalie. Mahindi lazima iuze kwa bei ambayo inasaidia mkulima. Na mambo ya kuleta mahindi kutoka ng'ambo lazima isimamishwe. Mimi wakati nilisema na support baba, walisema Tolgo akili imeharibika. Wakasema baba hawezi panda mlima. Nani ndio anatawala mlima sasa? Nani atawala mlima? Kisera mar Odinga makawuono no yuore gi jotelo mawuok e Uganda jobaluya kaka jatend migawo mar jolweny Eugene Wamalwa gi gavana ma Kakamega Wycliffe Oparanya e kind jotelo mamoko duto mane oramo ni gibiro chiedho kanyakla gi Odinga nyaka e debe. Tumekuwa tukieleza Wakenya hivi, wakati mtu anatafuta kuwa rais, akichagua mtu running mate, lazima achague mtu ambaye yuko tayari kukuwa rais.
katika network ya Raila Amolo Odinga, na tumekuja kuhakikishia nyinyi kusema ya kwamba tumelock Bungoma. Sisi watu ya Western tukiwa na Obaranya tumeweka lock, na hapa Zibanga mshikilie, hapa Trans Nzoia mshikilie. Tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu kura zote zitakuwa za Raila Amolo Odinga, na amesema mambo mengi ambayo atafanya. Mimi najua nakuwa na yeye karibu, akisema jambo mpaka atajua hiyo jambo. Kule mlimani pahali rais anatoka, pahali mother anatoka, pahali mimi natoka, vindu vichenjanga. Sichiko bende jalar kom governor gi otiko mar ODM county mar Trans Nzoia Moses Haoya nogo bade piny e manyo komno ka osiro lek mar George Ntambeya mamanyo komno gi otiko mar DAPK. Raila nowacho ni mano en okang' mabiro tego riwruok mar Azimio e county mar Trans Nzoia ka gigeno yudo loch e kombe mopogore opogore. Hapa tulikuwa na candidate bwana Haoya na Ntambeya. Sahi nimeuliza bwana Haoya pale na kwa mkutano na amekubali, step down. Hospitali yetu imekwama. Bado watu wa Trans Nzoia mnaenda Moi Referral Eldoret. Kweli si kweli? Stadium yetu Kitale imekwama, si ndio? Soko yetu Kitale imekwama. Leo nawauliza watu wa Sibanga, mnataka tuendelee kukwama na Ford Kenya ama tutembee na Natembea? Tutembee na nani? Tutembee na nani? Tutembee na nani? Tutembee na baba, si ndio? Odinga bende nosingo tieko weche mag puothe maneno ni jodak makoni oyudo fungruok poni oyudo tend piny Kenya higani. Nimeambia kuna masupporters hapa, lakini kuna mashamba mengi hapa ili ADC, sio? Nimesema tutasettle watu. Bang' Satambulu e county mar Trans Nzoia odiochieng' kawuono, Odinga koro ochomo county ma Bungoma odiochieng' kiny kuma goyo tach kuom ndalo ariyo. Ken kod geno ni obro rakre kod jotelo mag riwruok mar Kenya Kwanza makoro osebedo kuguro tendgi e county ma Bungoma. Eric Owenga, Ramogi TV, Kitale, Trans Nzoia County. Jalub jatend Azimio la Umoja One Kenya Alliance Martha Karua kawuono ne otero kampeni e county ma Nakuru. Karua ne uso kwe makende motelo ne yiero maduong'. Koda karango weche pur kod ohala ne oganda ma Masawa. Matimore bang' ka ne obago romo kod riwruoge makedo ne ratiro mag oganda e boma ma Nairobi. Jalup jatend Azimio la Umoja One Kenya Alliance Martha Karua chopo e kaunti ma Nakuru kod ote mar bero ohala kod pur kaka moko kuom chenro mabiro loko ngima jo Kenya. Bona wewe ni Mkenya, bona wewe ni binadamu, utalindwa vilivyo. Munya bado atashikilia kilimo na akaongezewa biashara. Sababu nimemwambia kilimo inaenda pamoja na nini? Na biashara. Ufugaji pamoja na nini? Mambo yenu itakuwa inaangaliwa na huyu ndugu yangu mdogo. Na yeye pia hachezi na hacheki masaa ya kazi. Huko kwetu tumesema na tumedhihirisha kwamba hii serikali ya Raila Amolo Odinga inayochunga kina mama, inayochunga youth, hapo ndio tuko na hatubanduki. Karua jiwo kwe motelo ne yiero maduong' higane. Jo-Azimio bende seyo jotelo moko malaro kombe ka gijiwo oganda jo Kenya mondo yier jotelo kaluwore kod kitgi moingo singo ma githoro chiwo kinde kampen. Wapinzani wetu kijiji gani Kenya wakafanya kazi wakapata sifa hata kwa kijiji? Hiyo ndio nauliza. Kama kila mahali umepitia duru ni ya ufisadi, wacha kazi ifanywe na wenyewe. Mtu anakuja hapa anawaambia ati hamna maji, ati atawasaidia kuleta maji. Ataleta namna gani na amekula ndamu 3? Amekunywa maji ya ndamu 3 akamaliza. Itare ndamu akameza maji yote. Kimware ndamu maji akameza yote. Aro ndamu akamaliza. Sasa pesa atapata wapi ya kuleta maji? Sasa ni machamba ya serikali anachukua. Kaita Taveta 2500 acres. Huko Laikipia ranchi ya serikali. Kule tunaweka ng'ombe ya kusalisha ng'ombe anachukua. Kane otene kod jatend migao mar pur Peter Munya kod gavana ma Nakuru Lee Kinyanjui, jotelo go kwayo oganda jo Kenya mondo luto mbulu ne ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga. Sisi ni timu ya kuangalia mali ya umma. Tuhakikisha mali ya umma ibaki kwa umma. Si ndio?
Hiyo swali msijaribu kuuliza kwa ndugu zetu. Manake mkiuliza iko kashfa inatoshana juu mpaka chini. Kisumu kote ni Azimio na rais atakuwa ni Raila Amolo Odinga. Raila Amolo atakuwa the fifth. Sabuni the fifth. Gisingo lwasi makare mar chirni mabiro jolo mwandu mowuok e puothe kendo loko ngima jo Kenya. Licha chai, kahawa, maziwa sahi amumwagi, bei imeenda juu. Tumerundisha kilimo ya Pareto. Already mmeanza ile kampuni tumefungua. Ile mandeni ilikuwa hapo tunamalizia ndio kampuni fufuke kabisa, mrudi kulima Pareto vizuri vile mlikuwa mnalima. Sasa mnaona barabara za gorofa kila town. Hiyo ni mchoro wa engineer Raila Amolo Odinga. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nakuru. Riwruok mar Kenya Kwanza oyango chenro mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance motenore kod weche mag tieko midhiero mag lope e alwora no ero ma kadho wadh nam chumbi. Jatend UDA William Ruto ne otelo e limbe ma Kilifi. Jalupne Rigathi Gachagua notero campaigns mag gi Elgeyo Marakwet, ka Musalia Mudavadi kod Moses Wetangula to ne Navaholo. Chris Owino nigi lipodno. Safar mag Kenya Kwanza e gwenge makadho wadh nam chumbi kawuono omolo e counties mag Kilifi kod Lamu. E romo mane okelo kanyakla jolony kod jokanyo mag grube mopogore opogore ma oke counties ariyogo, jalup jatend piny William Ruto olero lek mare mag dongruok ne jodak ma e counties go. Tumekwisha kubaliana ya kwamba tutakuwa na bandari ya mambo ya uvuvi kama ni Takaungu na sehemu zingine ambazo zinafaa kuwa na bandari ya fishing port, mahali tutaland hizo fish, tuwe na cold rooms ambazo tunaweza kutumia katika kuhakikisha kwamba samaki zilizopatikana haziharibiki, na vile vile tuwe na processing program ili tupate ajira, tuongeze dhamana kwa samaki na tusiuze samaki peke yake, tuuze samaki pamoja na fish products zote ambazo zinaambatana na mambo ya uvuvi. Ruto kod josiasa ma oyuoro e romo makamago osungo riwruok mar Kenya Kwanza kaka riwruok matayo chenro mage e yor ler ka giseyo chenro mag riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Mimi nawaomba tu wananchi wetu wote tusiende kucheza timu zingine. Timu ya kushabikia ndio hii ambayo Mvurya na Kingi wameingia. Josiasa mawuok e gwenge makadho wadh nam chumbi onyiero gwelo mar gavana ma Mombasa Ali Hassan Joho kaka jatend migawo mar lope poni Azimio la Umoja oloso piny owacho mabiro kagiwacho ni ok odhi kelo lokruok moro amora. Kwamba kuwa mtoto wa hapa kuwa waziri wa ardhi sio suluhisho la mpwani kupata ardhi. Suluhisho ni serikali, ni rais ajukumike kwena mikakati kabambe ya kuleta suluhisho la ardhi. E gwenge mag Navaholo e county ma Kakamega, jatend duond bura mar NC Musalia Mudavadi kod nyawadgi mar Ford Kenya Moses Wetangula otelo ne kweth machielo mar Kenya Kwanza kama ne gikwayo oganda ma oke imbo mar Kenya mondo sir lwedo Kenya Kwanza ka gisingo mar chiero kembe duto mane olwar e imbo mar Kenya. Tunataka kwa serikali yetu tufufue kiwanda cha Mumias. Tunataka tufufue viwanda vingine ambao iko kwa hali mbaya kama Nzoia. Na tena tuongeze zingine ambazo zinahitajika vijana wetu wapate ajira. E county ma Elgeyo Marakwet e hoho mar Okak, jalup William Ruto Rigathi Gachagua otelo ne kisera mar ombulu e gwengego ka gikwayo jodak ma hoho mar Okak mondo osir lwedo William Ruto kod jochung' duto mag Kenya Kwanza. Tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu, siku 73 kuanzia leo, muamke mapema. Pale kwetu kwa mlima tumepanga vijana wote, tumenunulia filimbi na vuvuzela. Wataamusha si saa 8. Saa 9 tutakuwa kwa laini. Saa 11 tunaanza. Ikifika saa 5 debe ya William Ruto imejaa. Chris Owino, Ramogi TV.
Riwruok mar Jobisco mako pere ojiwo josiasa malaro kombe mopogore opogore mondo bio yie kod duoko mag yiero kao kamano to giluwo yor doho mondo okonygi. Jodologo kwedo josiasa mosiko kawacho weche manyalo kelo thuye e kinde magitimo campaigns maggi e kor gwenge mapacho ka. Gikwayo jopiny mondo go jotelo kogno kendo yier mana jok ma osenyiso tim makare. Riwruogno ochako campaign mar choko omenda madirom siling $285 mar konyo joko makale midhiero mar oro e counties 14. Or if you wish, we want to thank you in advance for your kindness and your help. Once again, we thank you all who have already... The conference, together with the Vice Chairman... Sisi wa Kenya tujiandae kuchagua watu waadilifu, watu ambao wana maono ya mbali, watu ambao wanaweza kuaminika, na kwamba tukatae kushirikishwa mambo ya kuleta upotovu wa amani, hasa kwa kuhongwa au kushinikizwa na wanasiasa. Wengi labda wameanza kutuzunguka na kutupa mashilingi nyuma tuwachague. Refuse to be bribed. Kataa usihongwe. Kwa sababu kuanzia pale tayari tunavunja dhibitisho la chapter 6 ya katiba yetu ambayo inasema tunahitaji watu waadilifu. Je, ukinihonga unikuchague? Huo ni uadilifu jamani? Kila mmoja wetu anawajibika. Vijana, msikubali kukaa kitako na kusema haina maana kupiga kura. Wazee, msiseme nimepiga kura ya kutosha, hata nikipigia nani ni bure. You can make a change. Unaweza kubadilisha hali hiyo. Jatend migao mar arita kwe Dr. Fred Matiang'i kod nyawadgi mar chenro mag wuoth James Macharia omedo jiwo chung' margi kod ogaye mar Azimio One Kenya Alliance Raila Odinga. Negiloso e alwora magombo manitiere Borabu, Nyamira County, kama negiyawo ndara. Matiang'i kod Macharia ojiwo oganda mondo bio lutne Odinga ombulu, kagiwacho ni Odinga biro medo chwalo dongruok e gwengego. Jatend migao mar arita orudo ni piny owacho ok bi yiene jasiasa moro amora mondo nyathuye e pacho kaeri motelo ne yiero maduong' mar dwe mar 8. Mungu ametubariki na nchi yetu tukufu ya Kenya. Tuishi kwa amani sisi wote. Na uchaguzi huwezi kuwa kisingizio ya kugawanya wananchi na kuleta mambo eti mpaka na mambo kama hakuna na hakuna. Tarehe 9 mwezi wa 8, sisi zote ambao tunapenda maendeleo na ambao hatutaki miradi yetu ikwame, ni lazima tuende huko kwa debe, tuchague serikali ambao inafaa. Sisi tunaenda tuhakikishe ya kwamba tumechagua serikali ambayo itaendelea na maendeleo ambayo tumeanzisha kutoka kwa hii utawala wa Uhuru Kenyatta. Hiyo serikali ambao wametuambia hapo ndio tuko na tutaenda mbele, na ile serikali ambayo inaenda kutengenezwa mwezi wa Agosti. Sisi sote watu wa Nyanza tumesema tunaenda mkondo mmoja. Abanginambi jamole. Duol ma ochung'ne kedo kod mibadhi EACC ochwalo kwayo e nyim doho mar dwaro kawo mwandu mar gavana machon ma Kiambu Ferdinand Waititu maromo bilion 1.9 e obok manochwal e nyim doho kod EACC. Gidwaro mondo doho yango jogo mabiro peyo kendo uso mwandu go ka iduoko omenda jopiny ne piny owacho. Duol mar EACC omuoch kendo dwaro doho mondo duok omenda makwane romo bilion 1.9 kowuok kuom mwandu mag mane en gavana machon ma Kiambu Ferdinand Waititu, kagiwacho ni ne oyudogi e yor mibadhi. E kind higa mag 2015 nyaka 2019, ma Waititu ne en jaod bura ma Kabete to kod gavana machon ma Kiambu, wachore ni ne otiyo kod jaode, nyathine to kod kembe ma itudego e chwalo rak mamoko manodhodho omenda maromo shillings bilion 1.9 kuom mwandu jopiny. Kaluwore kod obokgo, Ferdinand Waititu
itudo gi kuo mar omenda maromo $928.8 ka jaode Susan Wangari Ndung'u itudo kod kuo mar omenda maromo $282.8. Kembe ma iwacho ni mag familia mar Waititu mong'ere kaka Saikatu Estate Development Limited utudi kod kuo mar omenda madirom $906.3, Bienview Delta Hotel $56.9, Beans Management Services Limited $62.7. Omenda makoriw duto chopo $1.9 billion. E temo mare mar pando omenda gi, nondo mar EACC yango ni Waititu nong'iewo nyamburko 5 kamoting'o Toyota Land Cruiser manengone romo $4 million, Toyota Double Cabin manengone romo $4 million, nyamburko matin aina mar Probox manengone en $600,000, moro aina mar Vitz manengone bende $600,000, to kod Land Cruiser machielo manengone romo $4 million. Bende ne ong'iewo ot mar jamii bora manie boma ma Nairobi e nengo mar $200 million, magawa mar Delta Nairobi manengone romo $380 million, duka maduong' manengone romo $110 million. Duol mar EACC koro dwaro ni doho ogol chik mar duoko mwandugo ne piny owacho. Ochieng' Emmanuel, Ramogi TV. Jalup jatend Azimio la Umoja One Kenya Alliance Martha Karua ojiwo singone mar kedo kod mibadhi poni giyudo tend piny higani. Karua ne twak kod riwruoge makedo ne ratiro mag oganda okinyi ma kawuono e boma ma Nairobi kama ne osingo tiyo kodgi mar bero chenro mag telo makare. Walter Nyambaga nigi mathoth. Karsario kodeka prario kodadeko okinyi, Martha Karua bedo wendo mar riwruoge makedo ne ratiro mag oganda pachoka mane nigerio mar lero chal mar chenro margi kod kaka gidwaro ni tend piny Kenya oket maine kedo ne ratiro mag jopiny. Twak ne onywako kanyakla kod weche mibadhi kod uchumi. Jalup jatend Azimio la Umoja One Kenya Alliance Martha Karua osingo tiyo kanyakla kod riwruoge makedo ne ratiro mag oganda ka oramo ni jogo machindi mibadhi osemieno nyaka kawnegi okang' motenre kod chik. We are very safe with you because you have been part of us, and there's something my chair says, which I want to quote, that between right and wrong, there's no neutral ground. Have been raised in civil society, and once you're raised in a certain way, it never really can go out of you. So that even when I was in government, there are those who saw me as too much of an activist. Karua ne oten kod jachiw wach lo Azimio la Umoja One Kenya Alliance Girema Kao Mutua nege singo rakruok gi jonjore marocho ratich oganda jo Kenya hoyae onono dingo yudo tend piny Kenya yiero maduong' higani. A ticket for human rights and a ticket for the violators of those rights. It is not about laws. We may need laws to outlaw keeping cases days on end. Just like we have electoral cases going in 6 months, we may need laws, Speedy Trial Act, which restricts the court to a certain time, so that we don't have these adjournments, the adjournment to let a person continue with the elections. They didn't give us time. Riwruok marangaza Kenya kod oko uchumi nochwalo kwayo mondo rang weche mag gope mag Kenya mamedo idho mibadhi kod kitelo makare. When we say that debt repayment and servicing is a critical issue, that is where it is placing us. And therefore, it is not a matter that we can just wish away. It's not a matter that we can just say, you know, as long as we can pay, everything is fine. What it does is that it is crowding out critical services. We also note the failure of representative governments, where our political leaders make decisions that are not in the interest of the public, whether it's tax decisions that have placed an inordinate burden on households, and whether it's the kind of political policy decisions. My principle, the Right Honorable Raila Amolo Odinga, is very focused on the issues you have raised. Issues of transparency, accountability, good governance. Issues of electoral justice, he's been on it. Issues have been on it too.
Karua keto duol matayo yiero kod IEBC e nyong'ong ka owacho ni kweth Azimio dwaro neno kenge moketi kod IEBC e tayo yiero man thuolo kod adiera. We should write to the Electoral Commission, and also civil society should, as a consortium, demanding that we be briefed on how they intend to conduct the elections, the tools they intend to employ, and most of all, just one question: how has IEBC addressed the shortfalls that made the court nullify a presidential election? Karua singo ni Azimio One Kenya Alliance biro tiyo maber kod riwruoge ma ok mag piny owacho e bero chenro mag telo makare. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Serena, Nairobi. Kawadhi nyime eni kweth mar Apex owalo gavana machon ma Kisumo Jack Ranguma kaka jalno madhilaro komb gavana kopiem kod gavana masani Anyang' Nyong'o. E romo mane obagi e chuny boma ma Kisumo, Ranguma bende no walo jalupne ka bende koro jae lieta miyowa mathoth ewi wachno. Tok bedo oko e weche siasa, gavana machon ma Kisumu Jack Ranguma oduogo kodonje ng'wel laro kom gavana ma Kisumu kokalo tiko mar MDG mantiere bo Azimio la Umoja, ka bende owalo jalno madhi bedo jalupne ma en okil Tom Ndalo. Adwani sirikali angi contract kodu ni wabiro tiyo maber gi kaka udwaro. Wabiro bedo piny mondo wang'i gigo mwadwa timo moluwore gi gima jopiny dwaro. Migosi Ndalo owacho ni tije maduong' en neno ni kaunti ma Kisumu, ahinya boma ma Kisumu, odoke wang'e kaluwore kod jiwo tij ohala matindo. Wadwa pango tich in the first 100 days. Mateso sand manyang' Kanyong'o setimonu Kisumo ka. Lit musewinjo Kisumo ka. Ang'ano kil. Wadwa nyisi ni the first 100 days ochak losore. Nitie kamoro mobro dhi duoko penjo moko. Ranguma owacho ni tende ochung'ne weche ang'wen madito mar neno ni kaunti ma Kisumu uchumi ne odoke wang'e kaka owacho ni noweye higni mokalo. I stand for 4 things. Improper use of assets that are owned by this county. The assets of this county have been misused, some have disappeared, and some are being used for things that they were not intended. Senator Outa mabende otelo ne kweth mar Apex owacho ni giwalo Jack Ranguma tok mi otiko manyalo diane gavana Anyang' Nyong'o gino manoketho ne gi kwan mar keto Keno Bura mar manyo komno. And we brought Keno Bura, who's my brother, here, and he never saw the primaries. Anyang' was given the direct ticket. Achula luf miya beach, nuna wachula managanya Nyong'o jiare. Na campaign tonindo. A campaign to wuotho dhi oko. A campaign to idho ndege. Kodong jumbe ariyo. To gitimo opinion poll. Kodok ne jakom to yuak. Gimedo ni ok gimor kod okang' ma sirkand Nyong'o osekawo mar daro ji e chuny boma ma Kisumu, gino ma bende osehinyo yuto mar thoth oganda. Muko ute wa te manjolo ke ohala Kisumu ka moriembowa mamine wotho mini owewa jithagore wauso utewa Anyang' dhi koso kodhiyo bende na Anyang' kudo to in ma in e town ka pok ondiki miwuok tidhi ofis kitwe tai ing'e maber ni dok dala. Ka gikwayo ombulu, gichayo wach mar luto ombulu e yor 6 piece, ka giwacho ni jogi duto nitiere agulu achiel tek ni omi Raila Odinga ombulu mar tend piny Kenya. Kom maduong' minyalo pim gi president mar the Republic of Kenya. Ombulu no kik chandi be kik ipar mi Raila Amolo. Other than that, the rest is ng'adi nywandi. Kamano bende, giseyo oboke manogol kod jatend boma ma Kisumu Abala Wanga manogoyo kum timo campaign e chuny boma ma Kisumu ka giwacho nokotime gi chuny maber. Onge kaka Abala Wanga, tangani ok Abala Wanga. Ng'ama nyoro Abala Wanga ma en Peter Anyang' Nyong'o. Motamo nyithindwa ni ok nyal biro gi pikipiki kaendi. Ni wasungu donjo ka mara Afro City to ok wanyal kata yudo pesa kata odiochieng' achiel. Kweth
midendo ni Apex gikone ogolo magiluongo ni plan B margi mar jalno ero mabende dhi chung' kalaro kom mar governor kod moluor Professor Anyang' Nyong'o. En kanyero Jack Ranguma mabende dhi chung' kod running mate mare miluongo ni Tom Dolo ma en okil kanyakla kod jalno ero mabende osomo weche uchumi. Gino madung mabende ging'iyo en ni mondo uchumi mar boma ma Kisumu oduog kendo ochung' kare kagiwacho ni nokethe kod governor Nyong'o mabende osebedo kadaro ji e chuny boma ni ma Kisumu. Jailieta, Ramogi TV, Kisumu. Ramogi pod wantiere mane wach mar Kisumo kabede kawaduogo wadhi ywe matin kawaduogo biro twak koda manager mar boma ma Kisumo mana Bala Wanga ewi chiro makibuye mabende koro joala nitiere koda paro mopogore opogore kaluwore koda kaka nodar ji kendo duog ji e chirono. Kikidhi mabor inyalo chwalo na ote mari e namba wamenari 36000 kabede nitiere koda wach ewi daro kendo duogo ji e chiro makibuye. Kikidhi mabor. Seje mo en 30,000 imuoche ni kisemuoche ni ten buru koromba laudang waket ne mas ni mondo buru kikidhi kuome ibanda Mombasa ibanda Nairobi ibanda Kibuye awuotho ka pondo to nikech ang'o dar giwuok oko next week mondo ginyiswa kaka inyalo ger strike kok nyal gere chiro ka to gigolwa oko mano kende. Watwa kod manager maboma ma Kisumu ewi chal mar chiro makibuye. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Chung kod wende mag pako Nyasaye, ngeso ka ngeso gokinyi, kod injili mapuonjo, gwedho, kendo loko ngima. Chik mana iti ne duondo polo. Koa kuom jotich Nyasaye mowal, makelo weche mag geno. Paka malik madongo waseneno ka jawaro chungo e thuolo ma samoro ji oseparo ne ok nyalore. Ruoth Nyasacha e ruodha. E injili ngima, ngeso ka ngeso, saa 2 okinyi, e Ramogi TV. Hamjambo wa Kenya. Sasa unaweza pata wimbo huu kama sikiza tune yako. Ni rahisi sana. Bonyeza *811*446#. Kumbuka, sikiza na Citizen ndio nyumbani kwa wasanii wote. Niaje, unajua juzi nilisikia kuna politician fulani alisema kitu controversial sana. Lakini si unajua vile watu saa zingine upenda kuongeza chumvi kwa story. Mimi nilikuwa nataka kujionea mwenyewe nisidanganywe. So, ngoja kiasi. Yes. Sasa mimi sikungoja kuambiwa. Nilipata the full story hapa kwa simu yangu kupitia app ya Citizen Digital. Hata wewe unaweza pata hii app pia. Unataka nikuoneshe? Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Anya say local Kibuye ka over 20 years. To gimoti mreka uono, I'm not happy. Abiru menyo ne nyithinda. Kaseyero. Leadership mawango gola. To superintendent no wacho ni oyien watimo gimiluongo ni encroachment. Na encroachment a look green pastures. Kaseyero
igola kata gima usi onge okaw nyaka lepa gima nyithinda dhi chamo kawuono onge an gi lit ok morna ok berna kan leadership kama kakitiyo ji awuoro to gibu any international market. Kuom ywak ma johala manyocha odok e chiro Kibuye nitiere godo kuom thuolo mar jumbe ariyo sani, jouso moko osenyiso mor mar timo ohala tok yudo thuolo maber mar uso. Kata kamano moko kuom gi to nigi ng'ur. Kawuono watwa koda maneja mar boma ma Kisumu Abala Wanga mondo lerwa ni to chal mar Kibuye kasani chalo nade. Weche manitiere e dar kata ng'ur mar jodar ma bende koro sani oduok e Kibuye noero. En ang'o ma bende doer lero mar mondo mi jopiny ong'e gima timore. Achiel kachiel wantiere koda wendo Abala Wanga mano city manager mar boma ma Kisumu ma bende entiere e studio ma Kisumu. Wabiro twak kode e wi chal mar chiro no. Abala, kinyalo winja? Wadhi achiel kachiel nyaka e county ma Kisumu mano studio wa kama wantiere koda wendo Abala Wanga wadwa twak e chal mar chiro Kibuye. Erokamano kuom kawo thuolo mar chopo ka. Ok ang'eyo ka iwinja? Awinji maler kabisa. Koro chiro ma Kibuye nolor kuom thuolo mar higni ariyo kendo machiegni mok tin ne jumbe ariyo mokalo johala noduogo e Kibuye e chiro noero. Chal mar Kibuye no ni nade? Chal mar Kibuye johala noduogo to kane Kibuye ne johala nowuoke ne wan gi gedo mar phase 1 gi phase 2. Tich mang'eny onego timre phase 1, phase 2 be dhi kawo mang'eny gi phase 3. Phase 1 kanogol ji ne wa clear market, wa survey, waket demarcation mar chiro. Ne wagero shades 3, bas wagero kendo shades 4 mar open air. Shades 4 achiel oting'o mar jo blacksmith. Jo blacksmith nowacho ni shades manoger negi mokwongo gin gidwaro kama open magitime gik. Koro shades gi manoger gi noting'o mar jo textile, mar jo lewni, twang'o lewni, production, oting'o jo carpentry, jo bao, to oting'o mar jo blacksmith. Mane phase 1 mwasetimo gi earthworks oloso drainage, oketo floodlights gi infrastructure ma Kibuye. Infrastructure en gero e chiro. Koro mane mokwongo, lakini nwakawo biometric, nwakawo list ma johala manowuok kanyo. List ma johala manowuok kanyo biometric mokwongo walo 4,000. To Kibuye nigi sectors 7. Sector maduong' mogik en mar jo food staff. Jo food staff to maluwe gi jo mitumba. Jo mitumba ng'eny kabisa gi jo food staff. Koro phase 2 nonego bed ni address shades 12 nikech en open air. Ma Kibuye ok nyalo loke kontie kuno ok nyalo loke maonge open air. Mae mana be muonyo jo food staff gi jo mitumba. Erokamano Abala. Mantie sani. Abro ng'adi matin. Kapok idhi mabor, iwacho kanyo ni uchako kod phase mokwongo kata okang' mokwongo mabende ne ugero shades 3. Kata kamano kaluwore kod pichni kata jafwambo abiriyo. To nitiere ywak ni nitie thoth oganda kata johala manitiere oko kama buru gi koth ketho mwandu mag-gi. En chenro mane ma un go? Ema dwa lero kanyo. Jomonego ne dok Kibuye ne gin ji 6,000. Shades go nyalo muonyo ji 6,000. To jomoduogo Kibuye gin ji 15,000 gi wiye, 15,700 gi wiye. Koro traders te nitie mowuok nyaka manosemi stall Uhuru Business Market gi kanyo, manosemi stall Ochichwa obiro kanyo. Ng'ata matimo ohala Kibuye motimo ohala e town ka oduogo dwaro stall Kibuye to bet Kibuye. Koro namba no ema no underestimate, ne ok wang'e ji biro mang'eny. Koro open air kumodong' ne wawacho ni gibedie, lakini wabwa lawogi mondo giket structure nikech wadhi wachako gero phase 2. Giket structure ma kigero phase 2 to ok bed moguk. Tich modong' monego tim Kibuye odong' paving Kibuye. Paving ni keto kabro gi stone pitching gi drainage system go te. To
to kendo keto tich moro modong' be en gero sheds modong' gi open air gi gero stores 200 nikech there are a lot of nitie gik mikano mang'eny. Koro tich ma pod odong' e mang'eny to ji ng'eny. Koro emomiyo ne waweyo open air, waweyo ni kuond manodong' mapok ogediego gibedie. Onya timo yo masani to joma ni sheds osemuonyo ji, sheds nitie joma osedonjo sheds go sani watimo verification to sama pod odong' wabiro yienigi kaka jomutumba gidwaro gidwaro stores karibu 76 wadhi yienigi giket store in form of container. Kaka jo butchery wadhi yienigi giket containers in form of butchery, lakini wadhi yieni jo kibuye kende, ok joma ne onge kibuye, joma ne ni kibuye kende ema koro wa verify database. Onge mosekethre, duto pod wadhi loso. Erokamano. To chenro fes mar ariyo ni chakore karang'o, to ne nang'o ma bende nomiyo jo ohala noduogo e chiro kane pok gedo ma kibuye orumo? No, kuond ma jo ohala ne kama jo ohala use cha nok ber. Norach molo kata kibuye sani nikech nigolo takataka ne en corona but kachok. Nigolo takataka to kanyo rach, kanyo ka kudho chwe to fula ne rach, kila kitu nok ber kanyo. Afadhali ne giduogo kibuye kuma berie, kuma ber moloyo kuma ne gintie. Kinyalo penjo jo ohala go mane ni corona market, moko ne ni nyaka ewi kuma ka kudho chwe gin ewi drainage, moko ne ni nyaka kuna kaka buru kibeyotie. Kane uselimo corona market machon gima sani opogo nitie pogruok gi kibuye ma gintie sani, ema omiyo ne wagolo gi kacha. To no kwanya golo jo ohala nus, ok ni nyal kawo ni kawo ji 50% mag traders emikelo to moko we oko. Giduga nikech gedo modong' inyalo ged kata ka gin e iye kanyo. Gima notemo tieko bende nikech gima otemo tieko mama wadwaro ni kata ka giketo structures to giket moko permanent, nikech kibuye ne wagolo koting'o jo miluongo ni landlord. Joma temo duogo kibuye gi thuon gi joma temo mondo bi oger gikgi mondo gilokre landlord. Gidwa ni giger kata ka gigero uti kata par to gichaje rent. Mae sani en market mar jopiny, ok wadwar ng'ama iluongo ni landlord. Gin ema gitemo dhiro mondo giger giket permanent structures e kanyo, mok wanyal yieni. To okang' mar ariyo ni chakore karang'o, to ka opogore gi mano iwacho ni e kinde mane idaro ji kibuye ne ukawo kwan mar jogo, to sama ji duogo to koro giduogo ma gikalo kwan mane untiere go koda geno. Ere kaka kata singo buketo ne jogo mane ok oduogo? Sekta ka sekta. Anyalo nyisi ni jok mane wakawo kwan kaka kidhi ka textile ne gin mon matuong'o lewni kaka gitenge gitweng'o gi charan. Shed mar gintie nyaka gi electric gi kila kitu. Iyudo ka koro jo mutumba bende nitie mang'eny. Nitie joma ne dhi to gidhi mana sande kende to giyawo bales mag mutumba to jiwero to giudok gidhi. Sani jogo medre dabu. Kwa ng'iyo biometric marwa tiyudo jogo ni kibuye nyinggi ni koro nyinggi yonge kibuye to nyinggi ni chichwa, nyinggi ni jomimiyo stolo huru business market, nyinggi ni kamora mora. Koro gin ma gimedre, lakini ok wanyal riembogi nikech chiro bende nyaka bed gi jo ohala mang'eny eko bed vibrant. Koro jogo dwaro ni wakosa mo verify wakawo joma nokwongo wuok kibuye kende, ne gin around 7,000 traders. Sani to odabo nikech sani kibuye ni almost 15,000. Erokamano ahinya. Iwacho ni uchiwo thuolo ne jogo eko ma bende koro onge kata oketnegi kama ginyalo use, manyiso ni yamo kata koth nyalo ketho mwandugi. Iwacho ni uyienegi mar mondo mi giger gimoro manyalo geng'o ne gik machalo kamano. En shelter machalo nade ma ginyalo timo kamano mar mondo mi kik gichoch chenro mar gedo okang' mar ariyo? Kapok chenro mar okang' mar ariyo wasetimo BQ, wasetimo gido, en drawing ne ntiega, wasetimo kila kitu. En mana rito ni watiek wachiero mondo wadonjie. To sani meanwhile gi kisungu sani wayie ni mondo giket structures. Ineno kaka waloso maendeleo market, kaka waloso KCT. Wayie ni mondo giket structures machal container minyalo sudi sami gedo. Machal container nikech jabuchari ok nyal keto uso ring'e e pap e buru kacha. Neno. Jo mutumba be nyaka kama gikete gikgi. Koro wadhi yie nigi director mar trade Bowie sani nigi team en kibuye pile, gin go officials mag kibuye, committee mag kibuye giloso wachno.
bro dhi maber. Erokamano Abala, mana ka watieko nitie joma ywak bende ni koro boma ma Kisumo sani otame ji goyo campaign. En ang'o ma bende koro tamre ni koro jogo eko mago campaign ok chop e chuny boma no ma Kisumo? Gima wacho gi josiasa, wasethagre kwaloso chuny boma ma Kisumo. Wasepidho maupe, waseloso gimiluongo ni beautification of Kisumu ma ng'ato ka ng'ato neno. Koro in kijasiasa, tichoko ji, tidwa biro go rally dier town. Idwa biro go rally round about mosebuk rangi, mosepidhe lum. Tidwa ni jochung' kanyo tiloso kodgi. Mane mwawacho ni di pang siasa ni inyalo kala town kidhi gi jogi go tidhi pang siasa ni idhi go rally nitie Kerembe kata mana governor sani ma Kisumo kata ka en mo campaign odhi omany pap modhi loso rally ne. Nitie Kerembe stadium, nitie kuon ma ginyalo dhi, nitie Moi stadium ka inyalo haya. Wabro golo list kuon minya dhi, lakini kik wadon rekodu kaka jomo biro town kawuono amiyo umoni mogik. Kik achak ywara kodu gi tiagas na balarach. Kik achak ayud ni biro gi ji nyono maupe mwasepidho nikech maupe go wanyiewo gin ornamental trees. Kik ichak ni biro gi ji idwa ketho go gik molos e dier town. Mane sifa mar Kisumu e piny mangima sani. Jok manosewe ka Kisumo kethore kik duog ndwa ketho Kisumo e no e siasa. Ok inyago rally dier town e CBD. Mana ka watieko e yo machuok, en geno mane michiwo ne mine, neno kaka mine oseywak kanyo kaluwore koda weche mag thuolo e chiro no. Mana ka watieko, en geno mane mimiyo joala mane gi lit kendo nigi gombo mondo mi gidog e chiro mane gitiye kinde mokalo. Anyisenyisogi ni wadhi yie ni giket gigi kama ber. Joma ne koyudo i shades, joma ne pok okoyudo nafas mar donjo i shades, manoko waseyie ni gi committee, waserado gi committee, warado pile. Okinyi kokinyi, wadhi kiyie ni giket gigi kama ber, gibed gi shades kama ber. Bro dhi maber. Rach mosetimre maduong' onge, wadhi loso. Erokamano ahinya nyako Ramogi mano Abala Wanga mabende en city manager mar Kisumu ka owuoye e chal mar chiro Kibuye. Ka kamano wadhi e yoyo matin waduogo koda weche mathoth kik idhi mabor. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. What are you doing? Awesome's what I'm doing. Awesome screen. Awesome camera. What are you doing? Awesome's what we're doing. What are you doing? Ooh. Awesome's what I'm doing. Awesome screen. Awesome camera. Long-lasting battery life. Awesome screen. Awesome camera. Long-lasting battery life. Awesome screen. Awesome camera. Awesome is for everyone. Hakuna wakufanana na Yesu. Hakuna wakufanana na Yesu. Hakuna wakufanana na Baba. Hakuna wakufanana na Baba. Hamjambo wa Kenya. Sasa unaweza pata wimbo huu kama sikiza tune yako. Ni rahisi. Bonyeza *811*346#. Kumbuka, Skiza na Citizen ndio nyumbani kwa wasanii wote. Waonge tabu giji, iwacho ni Ramogi na kaen manangolo, kami bebe no ngami mulo no gimi make lweti no. Mana mos wacho ni usiku sako. Muri weche ni ilosi nyingo. Baby rwak na wenda ilosi nyingo. Wawuoyo matin to thum kalie. Awenya dago nyathige karo na dengo ni mae wenda se choro mona.
iluonga ni Ninja the Entertainer. Ma en Ramogi Night. Chenro mabiro ni tich abich ka tich abich. Kochakore saa 4 motieno. Wach podo ni benga. Wach podo ni ohangla. Mit maratari. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Machiegni Ramogi jotuo moko pod dang'ni ka gimanyo thieth e kaunti ma Homa Bay. Kaluwore ni jochiw thieth mag piny owacho pod nie gomo kuom thuolo mokalo jumbe 2. Jatend migawo mar thieth e kaunti no koro kwayo jotich manie ng'anyo mondo mi gidogi e tich ka olero negi ni gisechako chenro mar neno ni ochulgi omenda. Sharon Ong'ao nitie kod ler. Wer manyiso jok kod deko mar omenda e gweng' Manyandiwa, Homa Bay County. Mama Zilpa Ogutu chukre kod rem. Sani ohore kod neno wang' chieng' kod yueyo e tipo. Owacho ni gimoro okuot e dho chunye kendo rem landore e bade makor acham. Asedhi osiptal, imkawo pesa ni thiedha to kaduogo makaka an. Koro tienda ko ka chicho ng'ol nikech tuo. Dho chunya ber gimoro kuote. Ok ang'e ni en ang'o. Bada kora cham, kora chich koni, tuo no seluwo nyaka bada koni. Kaeto koro athung'. Ok nathung' ni jakahera, athung'a nikech tuo mako dho chunya kacha ok ang'e ni chuny na rach. Osebedo koywago omenda mag thieth to e kinde ni to oywago thieth. Koro sani an gi tabu. Agombo na dhi osiptal mondo pim dho chunya no ng'e ni to en ang'o. Otama kaka dhi kicha onge pesa. Diko aseyudo thieth. Giduogna gi thiedhwa. Ka Nyasaye oyie to sirikal olos wachno mondo wathiedhre. Peter Amenya mabende ae gweng' Manyandiwa ne oyudo masira e apiko kendo nohinyo chonge kod nungone. Wuodhe sani tek to ma oywago moloyo to thieth makare. Akwayo to ka sirikal oyie gidoge tich mondo joma tuo kaka wabe watuore. Jotuo medore to gin dala. Ka giyie to gidoge tich. Jaduong' Amenya kod Mama Zilpa gin mana moko kuom jotuo makoro dang'ni kamanyo thieth e kaunti ma Homa Bay e kinde ma jochiw thieth mag piny owacho osebedo e ng'anyo chakre chieng' tarik 9 mar dweni. Mohewo jotije 2,000 e ute thieth mag piny owacho e kaunti ma Homa Bay nobolo gigegi mag tich ka gisundo sirikand kaunti mondo chulgi osara mar dwe mar 4. Gimomiyo nyaka wagom en ni wan be kaka Kenyans watiyo gi pesa to run our lives. Sani samwa wueni nyithinde wate ni dala nikech nyithindo ne dhie form 1, nyithindo dhi school. Schools go itere pesa, ok tere anything else. Jotuo ma wanyalo beto go e udiwa kaka nyithindwa kata parents wa ka tuo right now wan kod gi udi nikech waonge pesa minyalo chul, NHIF be poko chul. Nyaka gi sani jotich ok nya dhi tich nikech ok gionge pesa manyatero gi kuonde ma gitiye. Ma osekelo ng'ikruok maduong' e osiptande mag sirikal mokwongo e County Referral Hospital gi osiptende me sub county waduto te 8. Ng'anyo makamano osekelo achiedh nade ne jotuo ahinya mago ma ok nyal chulo omenda ma idwaro e ute thieth mag ji giwegi. Jatend migawo mar thieth e kaunti ma Homa Bay, Professor Richard Otieno Muga, olero ni deko mar osach jochiw thieth ne okel kaluwore gi gop duol mochung' ne choko osuru. Tarik 15 pesa ni nyocha oseikore. To ne nitie gowi moro mane wan go gi jo KRA
pesgi moro ne poko oteri higa mar 2013 gi 2014. Koro nyocha ne osea crew, koro gidhi gidino mondo kik Equity Bank ochul msara ne jotich. Mae momiyo gima kama notimore. Kata kamano, Muga kwayo jotich mag thieth e kaunti ma Homa Bay mondo odog e tich, ka owacho ni gisechako chwalo negi omenda. Nikech ne onge any other dispute, ne en mana wach msara ma dwe mar 4 to koro sechul. Omiya kwayogi ni ka giyie to mondo gi call off the go slow mondo kiny jowo chak chiwo thieth n'oganda wa ma Homa Bay. Jotij piny owacho e kaunti ma Homa Bay dwaro ni gavana ma Homa Bay Cyprian Awiti mondo owuog oko kendo omigi duoko mapiyo. Koro wakwayo His Excellency the Governor ma Homa Bay Cyprian Awiti ni kapok odhi e rusa, wawinjo ne bod wadhi e rusa, to tem matek mondo ng'is jo finance ochul jotich ma Homa Bay County mshachgi mondo gidog e tich. Jopiny to geno ni sirikand kaunti ma Homa Bay biro chopo e winjruok makare kod jochiw thieth mondo chenro mag thieth odog e wang'e. Sharon Ng'aw, Ramogi TV. Pod wantiere wechego eko mag thieth ka riwruok mar lakteche pachoka mano KMPDU nobago ng'anyo mamuol ka gisundo piny owacho mondo gol omenda mar jopuonjre masomo weche thieth e mbalariany. Luoro nitie ni jopuonjre go dipo ka olewo ne penj poni sirikal ok bi chwalo omenda go. Wer manyiso jok kod deko mar omenda ne lakteche man gi riyo mar somo. Lakteche madhi nyime kod tiegruok e okang' mar masters e mbalariany mopogore opogore kaachiel kod jotendgi ne ochokore e dholog tich mar migawo mar thieth ka gisundo piny owacho mondo chwal negi omenda mag somo. Jogi osebedo ka somo University ma Nairobi ka, osebedo ka somo University ma Moi, osebedo ka somo University ma Keyo. To higa ka higa nitiere budget monego bed ni Ministry mar Health chulo go mshahara gi, chulo go fees mar jogi. To ma kata katimore to ministry odage chulo pesa gi. Igni adek mosekadho osebedo kwa somo to sirikal ok chul fees. Koro kata ochopo ni wadhi timo penj mogik ma watieko go mondo koro wadog wadho konjo piny to sirikal odage chulo fees to pesa to osekete budget moseorne jo migawo mar thieth mondo ochul. Luoro nitie ni lakteche mayudo sir mar somo koa kuom piny owacho kidek koso timo penj. Mbalariany bende koro ma Moi gi ma Nairobi University tamore ni kok wachulo penj to ok nyal timo to chulo fees to ok nyal timo penj. Ko wapenjo gini to ka wan joma sirikal emo sponsor to school university mar sirikal to sirikal ema chulo fees. Ang'o momiyo koro itamo timo penj? Riwruok mar lakteche wacho ni ok gimor ni migawo mar thieth osingo chulo fees mana ne moko kuom lakteche. Giwacho ni ok gibi chulo mar jok ma somo surgery, ma yengo, jok ma thiedho nyithindo, gi jok ma thiedho mine. Mano nyiso ni wabiro bedo gi piny ma osiptende kidhiyo kiyud thieth mar mine, wabiro osiptal ma kidhi to nyithindo ok nyal yudo dakteche, to kata ka joma donjo bende timo surgery ok bedo gi dakteche. Lakteche go osingo ng'anyo juma ka juma nyaka chieng' sirikal winj ywakgi. Gino mabiro rocho chenro mag thieth e ute thieth mag piny owacho magitiye. Achich moko mag kuo otony tok ka jopiny nopiyo kuomgi kane gitemo mayo miyo moro mane ogolo pesa e bengi mar Cooperative Bank okinyi ma kawuono. Kaluwore kod joneno, achijego notemo kawo bag miyono ma odak gi ng'ol, kata kamano nogoyo koko mane oywayo jopiny. Obila nochopo kanyo kendo kawogi kotergi e tesend obila ma Central. En mama me biro golo pesa ka mama ma chal ka gima ong'ol. Koro chal ka osegolo pesa to jogi ne time mondo okaw pesa no ire. Koro likely maybe ok okaw kata pesa otony nikech koro mo penjo ni ong'eyo nade ni mama no dhi golo pesa. En mama mong'ol, gin ji ariyo, ng'at achiel ne wacho ni ng'anda tano ariyo manena, achiel momako achiel modonjo e bank ma embo setere kucha. Jogi kintie wakaende pile gipimo mana ji kata watimo business as gi ji matiyo matek mondo migi ma mwandu go ma ji oseloso.
Koro anakwayo sirikal kanyalo chik mondo nitiere gande chon makano yudu kubet piny kata mane payment ka utimo nono to sirikal ne mako kendo utimo duoko penjo no mbele. Agombo kendo akwani mondo sirikal kanyalo duoko chik machalo kod manindo to duok chik machalo kamano mondo idle minds oweyudo thuolo mar bet piny mondo miyo nyakwa jowa mosetiyo matek moyudo mwandugi. An gima nyalo wacho adanyiso vijende wetewa giteme gitie matek. Onge tiende icham luch ng'ato. Temi chame luchi kamoro amora mintiere temi chame luchi nikech kaka aneno gima otimore kani ok ber ineno nitiere tije mang'eny joma biro kawo gin joma ong'ol tiyudo ka nitie ng'at mong'ol tiyudo ka timo tisa moro go wuoche rangi to magi joma ok ong'ol. Machiegni paw tuke bang' rwake pacho ka odiochieng' manyoro kod jatend piny Kenya e kar jot mare okombe mar adhula e piny mangima mano World Cup ne ochwale kal romo maduong' ma pacho ka mano KICC mar mondo mi onene kod